Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo e sekta mar somo manyo kenge mag chiro sikund sekondar ma Gamba mani Awendo masani koro dong' mana kod jopuonjre maromo 35 kende. Kaka jafwambo marwa Juma lero, jaod bura ma Awendo Walter Awendo ne otelo ne jokanyo mamoko mar limo skundno kod mamoko mosebedo ka midhiero dhigi kadhi kagi kacha. Sikund sekondar mar Gamba Zapkwedu ma Awendo en achiel kuom sikunde gwengego mayande ne timo maber kendo umbe ne lach. Sikund ni manitiere kod jopuonjre malo 400 higni 4 ma okalo sani koro chalo gunda. Nyathi oa e sikul akono to leso nusu gigo nang'o ni baba wan kisungu puonjwa alungo nyathi moa go ayiro ka leso osedhi kucho mang'eny to makagi to poko gikate leso to penj to gidhi no miya ochuna magolo nyithinda moko matero rabondo achiel ma pod awe ka omiyo pod an parents maka ng'eyo ne tang'o miyo jonyuol ogolo nyithindgi ma around Magamba otere skunde mamoko. Kwan jopuonjre sani modong' e skulni romo mana 35 kende ka ochake klas 9 nyaka 12. Jopuonje modonjo e klas 9 higani gin 7 kende. Form 1 kawuono joma nie klas gin ji 7 to namba ma wan godo mose register moko kobiro gin ji 10. Eka form 4 aneno katin gin ji 4 manitie kawuono. Form 2 mang'eny magin 16. Ka ionge gi joma nie form 4 nyiso ni future mar school samoro ok ber nikech kata joma nie form 3 kata forms mamoko go wuoro ni to ka gitieko wuok e forms go to gidhi kanye. Dok chien mar sikuni bende osenenore karwe kod dok piny mar kwan jopuonjre matimo maber. E piny maduong' mar higa mar 2023 sikuni noyudo min mar 3.5. Penjo maduong' en ni koth nochako go sikulni kanye. Ok anyal wacho exactly gimokelo ma nikech wasebedo gi meetings mamoko to nitiere nyithindo mane nitie to wuok. Koro reason momiyo giwuok maler to ok giwacho. Wachore ni skunde moko moluoro Gamba nigi nyithindo mang'eny moloyo Gamba. Koro nyithindo dwa dhi kunde ma gineno ka jomoko ng'enye ma giparo ni nitie puonj maber. So chal ni nitie complain ni puonj meiye ka ok dhi maber. Ok adwa chayo jopuonje sama wawuoyeni nikech pok wago kodgi mbaka. E okang' mar ting'o malo wechego mag somo e skundni, jokanyo e sektano mar somo ka otelnegi kod bura ma Awendo Walter Awendo ne olimo sikundni mar ng'iyo kaka inyalo rese kapok opodho piny. Nyithindo gi nochako wuok e sikul ka one by one kaluwore kaka wich mane en godo ni ok onyalo bedo e sikul maonge japuonj English. Jo community marwa nyaka wuok oko mondo gikonywa sikul. Achiel kuom gik ma paro na biro timo abiro wuoyo kod jogweng' wawinjre ni to ere kaka wanyalo boost enrollment mag nyithindo modonjo ka en challenge mar samoro pesa to wabiro winjore kodgi ni nitie a few ma wabiro winjore ni ere kaka nyalo konyo gi sponsor mondo donji mondo wabed gi namba maber. Nyaka sani skul nitiere mana kod jopuonj 4 kende ma ondiki kod piny owacho kamae bende kod tudo kod midhiero ma okwako skulni. E chakruok mar higani moko kuom jonyuol ne obago ng'anyo sikulni ka gikwedo duoko marach mar penj mabed ne chuno apisas e migawono mar somo kod arita mondo koro bed kod twak e skulni. Juma, Ramogi TV, Migori. Aya wadhi yuyo moro machuok